Ramogi thuolo machielo kendo moro akini machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e Ramogi TV odhiambo ma kawuono. En tarik 12 nyakoro mgajuang dweno mar adek higa 2023 waikoni mathoth chenro ni mar OIMORE koriwo koda ka twak bati mano mar jatend piny Rigathi Gachagua. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni ji kawe jamakosa kata jaricho nikech owacho adieri. Wacho ni is an honest man. Aya, kaya en honest man, benda winjo kosiro ni jogo mano siro gi ombulu mage jongo mabende nyalo bedo kothuolo mar bedo jotend pacho kabati. Gino mabende nokwongo to giwache to kwongo ne yamono dwa dhi kode matin ochako duo wang' ni koro kete ler ni kana ok isiro gi yiero mokalo kare koro in bende ionge gi thuolo mar bedo jatend piny Kenya. Nikech kia gima ne gidwa ni mondo mi gitim ne oganda jo Kenya koro kopo dwa ni mondo mi donje nyaka kuong gidhi som mi gineni imako hie ka kat ka isim gik manie andika margi mar the plan koro ka ginyalo yie mondo koro ikony gi tich. En twak nyakoro mgajuang bende ang' nwa lidh ni mana matine chenro ni mar OIMORE ka bende wantiere kod modhuro mago moting'o koda wach mar jonjore ma bende osiko monjo gwenge mago ka gi Samburu ka bende bati ntiere weche motucha winjo ni sani koyudie hoho to in janjore. Ka ine rogo rogo wene manale ka ine rogo to in janjore kendo ochiw seche 24 gi jatend migawo machung'ne weche mag arita ma pacho ka Kithure Kindiki ni ng'ata ma ok odare rogo go kopo ni dak e rogo nyandwat mar okak to koro ni biro yangi kaka janjore kendo in jamaundu manyayo kuo mar jamni. Wadani wang'ia ni Lydia moko kuom gik ma wadayango kaka ne chenro mag apedha ma koro itimo sani ne obet nyakora mogi rochruok mar arita jokuo jamni osebedo katimo monj magi walidho ni alidha jokuo jamni gi nyakora mogi ne onego obila 3 gwenge ma Kainuk Turkana. Monjno emano wang'o i piny owacho mano timore tarik 11 dwe mar 2 mar higani kendo piny owacho ne gi owang' magi wacho ni koro gidwa ng'iyore wang' gi wang' gi kweth mag jomaundu. Wana chako ng'iya ne moko mabende omiyo nyaka gi sani piny owacho osebedo ka koro keta pedha mager ne jomaundugu kedo gi jokuo jamni nyakora mogi chakruok mar apedha tarik 12 dwe mar 2 mar higani. Jatend piny William Ruto bang' ich wang' mane gibedo godo kaluwore kod monj manotim Kainuk e kaunti ma Turkana ne ogolo wach gi chik ne obila kod jolweny mondo mi ochak apedha mar rakruok gi jonjore gi nyakora mogi. Maendi bang' kane jatend piny ose yudo kata winjo lit kaluwore kod joma nonegi e gwenge ma Turkana tarik 12 dwe mar 2 higani. Bende Ruto ne ochiwo ndalo 3 ne ji mani kod gige lweny mondo mi oduokgi ne piny owacho. Nyaka gi sani nitiere jomoko ma giwacho ni pok oduoko gik moko Lydia mago gige lweny magin godo moting'o bunde ma iwacho ni gin godo ataro mar chik. Kata kamano jatend piny gi piny owacho wacho ni giikore mar ni gikedo gi jomaundu gi e yo makare. Lydia adwa ni mondo in bende ing'ise oganda ni to gin gik mage ma diponi piny owacho osebedo katimo nikech jatend migawo mochung'ne weche mag arita ma pacho ka Kithure Kindiki ochiwo ndalo seche 24 rumo kiny gokinyi ma bende thoth ne yudo ka seche girumo to gima ne timore cha pod timore ka thoth jonjore bati wigi thoro bedo matek. Nyakora mgajuang wang'ie mago ma bende pod otendre kod kedo kod jokuo jamni chakruok mar apedha kaka bende nobedo tarik 12 dwe no mar 2 higa mar 2023 Ruto nonyiso Kindiki gi Duale mondo mi oket chenro mar apedha mondo gichak manyo jogo ma bende koro gichichgo ni kelo wechego mag tulo kuo mar jamni ma bende sima mago timore to ndire nyaka jogo ma bende wito ngimagi nyakora mgajuang. Kaeto bende tarik 12 dwe no mar 2 nogono waneno ka counties mitime apedha moko kanyo bende nobedo
bedo koda wechego mag rochruok mar arita. Tarik 13 dwe mar ariyo higa mar 2023, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nokumo wuoth mar otieno e counties auchiel, ma en kaka achiel kuom yorego mago mag temo kedo kod rochruok mar arita kwe nyakora mga juang'. Wadhi mi weche gi abidha mane chenro ni mar OIMORE otieno makawuono. Bati wan gi batho ahinya ng'ata madwani mondo mi ong'e ma otimore odhiambo kata odiechieng' mangima, kete mane Ramogi TV nikech wan gi mago motimore hie. Kao kamano mokwongo nyakwa Ramogi moyudo thuond weche. The public is hereby ordered to vacate immediately. Migawo mar arita ogolo chik ni ji modak e rogo manie gwenge mag North Rift odar mondo pedha otimre mar manyo jonjore. Koro banka gisetimo interview, gitimo maber magitieko, kasto ojende moko manyalo romo 10 kamae obiro omonjogi. Moko kuom jofwambo oyudo hinyruok bang' kweth moro monjogi ka gidhi nyime gi tijgi e kaunti ma Homa Bay. Hadi ilitokea na huko ikakuja kama moto, kila mtu mwenye alikuwa kwa uwanja walianguka chini. Jotugo mokariyo ne teko mil polo nege tuka dhula West Mugirango e kaunti ma Nyamira. Nyakwa Ramogi kaka wasingo ni wan gi mathoth ahinya dwani koro ibedo kodwa chakruok nyaka giko e weche manyien mag OIMORE otieno ni ka bende en tarik 12 Lydia Barariyo. Waikoni mathoth osechopo Ochopo adek piyo manade ngene paro ni koka Valentine's au kujo bedni in pek mar ngima ok iwinj. Oganda ywak ndalo sudo mos nikech piny bet pek matin. Kata kamano wan e dwe mar adek nyakoro mga juang' morwaki ni machiegni wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno ma lokonwa weche gi nyinga Lydia Bokeyo. Nyinge en George Bati nyakwa Ramogi nyatudori kodwa e namba 36000 miwa pachi kanyo e ote machuok kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Wang'ini mago ma waseikuni odiechieng' mangima. Koro mga juang' kwachako en ng'at achiel onegi kama chielo to yudo hinyruok e monj ma jomaundu otimo e gweng' ma Kerio Valley mani nyandwat mar Hoho mar Okak. Rawera manyinge Elisha Mutang manyocha e kaunti ko tiegruok mare ne onegi ka jago machielo en obila makojolo. Matimore ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ochiwo seche 24 ne ng'ata modak e rogo, konde mag gode kod hoho mochakore Turkana East, Baringo nyaka Samburu mondo dar mapiyo makao gitimo kamano to ibiro yangi kaka jomaundu mosebedo kanyayo kuo mar jamni. Jafwambo mar Walter Nyambago luwach nyakwa Ramogi kendo miyo report e yo machalo kama. Chal mar gweng' ma Malaso Kidek wuondo wang'i ni en kama muol e kendo onge mutni. E kinde moro yande ne en kama ywayo welo e kendo ne en dago hale kaunti ma Samburu. E kata kamano gi sani en kar pondo ma jonjore koro iseto kod piny owacho e rogo duto. Jodito mag arita kwe mokelo kanyakla jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki goyo peksen kendo fwenyore ni kweth jonjore osedaro familia mage kendo koro gi ikore ne rakruok makende. These bandits are not just holed up in the escarpments and gorges alone, but they have invited people who appear to be unarmed civilians and whom we suspect are members of their families. People whom we suspect are their kin as human shield in the event, as it is likely, of an engagement with security forces. Gino momiyo Kindiki ogolo chik mondo ng'ata moyudore gwengego e koro dar kum seche 24 nono to ibiro kawnegi okang' kaka jonjore e kendo dunygi matamre gi nono. Having determined that dangerously armed criminals are holed up in difficult terrain, remote and inaccessible areas at the bottom of gorges, escarpments, caves, ravines, hills and forests. The public is hereby ordered to vacate immediately
from the following areas and coordinates. And this must be done immediately. And in any case, within 24 hours. Eka opogore kod gweng' ma Malaso, e gwenge mamoko mag Samburu, Turkana kod Baringo, bende oriedie kind mago ma idwaro ni mondo jopiny odarie. E gwengego gin kaka mago manie hoho mayudore counties go, magin kaka Turkwel mayudore tong' mar West Pokot kod Turkana, mar Kapelbok e county ma Turkana. 1. Corcoran Hills, Tandare Valley, and Silale Gorges in Baringo County. 2. Mukogodo Forest, Kamwenje, Warero and Donyoriguo, Lekuruki Hills, Losos, and Kiape Caves and Seku Valley in Laikipia County. Malaso Escarpment, the entire escarpment from Marti to Tungai, all this in Samburu County. Kindiki bende rocho wuodhe mag ndeke matero mwandu kachiel kod ji giwegi e gwenge ma pedhago dhi nyime. Kindiki okoni machiegni ni obiro pedho nyinge mag jogo masiro njore. In a short while, the government will circulate the names and photographs of all those we believe are the senior commanders of the bandit network. We have also identified the spiritual leaders who have been giving blessings to raiders and murderers before they go to commit their crimes. As we speak, one of them is in custody. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lydia awawacho kendo ni wasingo ni wabiro ng'iyo motendo gi weche maga arita kwe kama jatend migawo mochung'ne weche mag arita mapacho ka Kithure Kindiki nochuno mondo odhi wuon odhi gwenge ma Samburu kaachiel kod gwenge mag Nyandwat mar Hoho mar Okak mondo ng'i kit monj ma osebedo kitimo gi jokuo jamni ma osenyiso wang' teko kata piny owacho noro jolweny gi obila gwengego. Bende batinwa miyo nyikwara Ramogi nonro mar kaka osebedo, kaka nobedo, kendo bende kaka sani weche chal ahinya te gwengego mag Hoho mar Okak gi Samburu, kuonde ma bende arita osebedo ko orochore mokalo, ka bende jamne kwalo to nyaka oganda wito ngimagi ahinya to koyudi bati wine ma in gi jamne, in magilal kodi to jamne be. Luoro makonyo bedo en kinde manyaka jothieth mokariyo ncheno onegi kod jomoko michich koro ni gin jokuo jamni onogogo kendo onomiyo mokuom jothieth owacho ni koro gin gibiro jwang'o kuonde thieth mayudore ahinya e Hoho ma Kerio kata Kerio Valley mondo kuondego olor. Penjo maduong' en ni koro jopiny ma samoro nyalo bedo nitiere kod midekre mopogore opogore nyalo timo nade ma emomiyo koro chuno mondo piny owacho okaw okenge manimba ahinya. Wadhi mbele gi nonro nyakoro Mgajwang' wang'iye kaka weche osebedo ahinya te sekta no mar weche mag arita kata tarik 13 dwe mar 2 nyakoro Mgajwang' higani mano higa 2023 jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nokumo wuotho tieno kata wuodho tieno e counties auchiel mago be ne chich go ni nitiere rochruok mar arita kwe ka be ne gidhi mbele gi weche go mag apedha. Kaito be nyakoro Mgajwang' kwadhi mbele kanyo wadon tarik 14 dwe mar 2 higa mar 2023 kod adek ogaye mar obila Jafeth Kome kod jolweny nolimo Kainuk mane gwenge ma Turkana. Mago bende gin mana moko kuom gigo ma bende piny owacho osebedo katemo mondo tim mondo gitiekre gi wach mar njore. Gino bende koro chalo adhula ma ok changi bati. Kawang'iyo kaendi tarik 17 dwe mar 2 mar higani jolweny ne ochako donjo e Nyandwat mar Hoho mar Okak kaka achiel kuom okenge mag chako rakruok kod jomahundu mane osebedo ka nyiso wang' teko kendo kelo lal mar jamni kaachiel kod ngima oganda. Mano bende ne omiyo nyiso ayanga ni piny owacho nochako chenro mar dongruok kod rakruok kod mar kata pedha mane ochakore e kinde no. Tarik 16 dwe mar 2 bende
ka ing'iyo adieri wi wach mar to bende nitiere jomoko manyalo bet ni siro wach ni jaod bura ma Pokot South David Kosing ne omaki bang'e to ndugu weye thuolo nomake ka ne nitiere weche moko mane wacho ni chal ka gima ne en kod tudruok moro kod timbe mag kumag jamni bang' ne ochiwo kata ochiwo rambun ne moko kuom rawere mawuok e gwenge mag Pokot manomaki kod obila bang' kane oseweye thuolo tarik 21 mar dwe mar ariyo jaod bura ma Pokot South David Kosing ne odadhoge ka okwach kich kata DCI. Kosing ne okwedo weche ni osiro timbe kuo mag jamni Lydia. Ka bang'e no gole en bura mbenda paro ni jomoko no winjo ka ok no chopo kamunjo bed no chope bati. Nikech samoro nyadadho gi to ok chop kuma bende paro moro nyalo wuok ni nyalo chope. Kedo kod jokuo jamni nyakora mga juang pod dhi mana mbele kaka joma undu koro medo timo monji gi. Kendo gwenge ma bende kori med monji medo mana med. Rek 25 dwe mar ariyo higa mar 2023 jokuo jamni nonego ruoth kod obila ariyo makicha pora kato gi Samburu sechego bati kogi kama koro nyako obila inego obedo wach matek ahinya ka bende koro ganda penjore to ka obila mokel mondo mi orit gi ema koro inego gi jonjore ka bang'e ogol CM nyakora mga juang tarik 26 dwe mar ariyo higa mar 2023 jatend piny onyiso jokwath mondo koro kik wuoth gi gige lweny par ni jokwadhe gi moko wuotho gi gige lweny ka gineno ni gichiwo arita ne gin giwuon kata kamano neno ni sama gin gige lweny sechego bende moko timo monj ka gitiyo gige lweny ka bende gidwar ni gimed kwan mag jambe gi bati. Ka wang'iyo kata tarik 9 dwe ni mar adek Kithure Kindiki nyosingo ni apedha dhi medo bedo mager wacho ni ng'ata mondo ng'ata madiponi nitiere kod tudruok moro amora mondo koro chak ng'eyo ni piny owacho ok dhi dewo wang'e kama odiochiengni bende ochiwo ler ni apedha ni itimo kod obila ka isiro gi kod jolweny mondo mi oket ayanga gik ma osebedo ka kelo ng'ur ni piny owacho samoro tiyo gi jolweny ka ok oketo kenge makare ka oluwore gi dwaro mar chik. Tarik 12 ma en kawuono report oyango ni jonjore odaro anyuola magi gidaro anyuola magi kuonde ma iwacho ni ne gintiere chon kendo gidhi godo e rogo chik ogol ni ji ma odak e rogo ngegu kod mondo dar mapiyo e seche 24 par ni Lydia gima iwacho ni miyo jonjore go odar gi anyuola gi kata familia magi modhi ge rogo achiel en chike dwaro ni mondo mi monjo tim kata pedho tim ok owinjo bed ni nitiere ngima japiny moro amora miluongo ni raia mabiro ni inyalo hiny e kinde amonj ma kamano to sama jonjoro dhi gi familia magi nyiso ni gichalo gima gibedo go kumba moro mondo koro kata kitimo monj ma kama to koro nyaka time yo moro marie kata ginyalo yudo thuolo mar dhi nyime gi tayo tije kata pondo kapod gigeng'ore kuom familia mar Lydia. Kendo mae mamiyo koro inyiso gi ni kopono yudi e rogo yudi e ngego yudi e hoho bang' seche 24 ko dhi ng'eni na chiel kuom jonga bende koro imanyo gi piny owacho nyakoro mga juang kedo kod weche go mag kuo jamni kwa tieko bati aneno ka pod wang'iyo CM bende nogol gi piny owacho ka 12 dwe mar adek 2023 no osinga ni apedha koro dhi bedo maliet mokalo mano kawuono bang' kopo bang' seche 24 yudi e hoho mwa kwa wache no apedha koro osesingi kanyo ni dhi bedo maliet manyakoro mga juang mano mana nonro mag weche go mag apedha mosebed kitimo ne jonjore go ka bende en lweny mosebedo kuom thuolo malach lweny moseyuare lweny mar kedo gi jokuoge mag jamni kaachiel gi joma undu mag osebedo ka kelo tabu kata ka kelo ng'ikruok kendo lal mar ngima lal mar jamni o marokak. En adiri makende ni koro piny owacho nyaka go kwano nyadiriyo mar neno ni giketo kenge makare mar rakruok kod jonjore gi mabende osekelo midhiero ahinya nyandwat mar Okak ka koro monj mathoth ahinya mosetim chakre nyocha apedha chakre osetim e gwenge ma Samburu chik ogol mager ni koro jonjore go biro mote badgi ponono ni ok giwinjo duol mar piny owacho kendo giwuok e kuonde gi magiponde Lydia. Batinwai komoko gwendi mathoth mopogore mago mag njore omiyo en seche go bende koro nyakoro mga juang wadhi mbele gi weche manyien.
Wadhi mbele gi weche wa manyien nyakura mugajiwanga kuro tuadwaro ng'iyo mago mag siasa. Wang'ene ni to weche mag siasa chalo nade jatend piny Kenya William Ruto onyero kweth mar Azimio la Umoja One Kenya wi okang' mar bago ng'anyo maka kod kacha. Ruto manolose limbe mar Lamu e kaunti ma Tharaka Nithi osingo biro dhi nyime gi tiyo ne oganda jo Kenya ma okode oliet mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Elimbe mare kaunti ma Tharaka Nithi, jatend piny Kenya William Ruto osingo dhi nyime gi tiyo ne oganda jo Kenya kose ng'anyo ma ibagwe pacho ka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? Mimi vile nimesema, tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Mambo hiyo ya ingine sisi hatuko pale, lakini sisi ni watu wa kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria, Kenya itaenda mbele. Ruto singo timo duto monyalo mar bero chumi ma pachuka. Ainyate seche mathoth oganda jo Kenya ywago pek mar ngima kabinde osingo dinorode mag kaw gowi koya pinje maoko. Tutajenga industrial aggregation and value addition park hapa Tharaka Nithi. Pesa ya kwanza ya kuanzisha hiyo mjengo tumesema tunatoa milioni 100 kama serikali ya kitaifa, milioni 100 itatolewa na county government, ndio tuongeze dhamana kwa ile mazao yenu yote na tuhakikisha kwamba pesa inafikia mkulima inatoshana na ile jasho mkulima ametoa kusalisha hiyo chakula. Onyiso chung mare wikedo kod nek mitimo gi obila e pachuka ka jotelo mania pisi mag piny owacho bende koro michik mar bedo mabor gi weche mag siasa e Thurka. Watu 30 wamepatikana sijui mto fulani, watu 17 wamepatikana mto mwingine, na wote wameuawa na askari wa serikali kupitia ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Nikasema haya mambo lazima tuyakomeshe, na yamekoma na hayatakuwa katika mpango ya Kenya tukielekea mbele tena. Wale county commissioner, regional commissioner, askari wote wa polisi, nimewaambia wawachane na kazi ya siasa, wafanye kazi ya wananchi. Jatend piny osingo keto omenda mabupe weche mag pur kaka yor keto omenda e ufuk jodak mag gwengego ka bende osingo bero chal mar chirni mitimo e ohala. Ndio tuongeze dhamana kwa ile mazao yenu yote na tuhakikisha kwamba pesa inafikia mkulima inatoshana na ile jasho mkulima ametoa kusalisha hiyo chakula. Osingo doki county no kapok higa rumo mar Chakayanga moko kuom singo moketo ne oganda e county ma Tharaka Nithi. Kapodwa ng'iyo mago mag siasa nyakoro mgajiwango gai mari ruoga Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Mulodinga koni uchumi mapachuka omedoro chore mokalo to chutho bang Kenya kwanza ka hotelo mathurka. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya singo ne nyaka gichop kare singo margi mar bago ng'anyo ka gichomo kar jot mar jatend piny Kenya. Jotend Azimio la Umoja kotelne gi Raila Mulodinga noloso gi oganda e kaunti ya Mombasa kama giwacho ni ok gibidok chien kata matin sundo sirikal mondo fuong nengo ngimane oganda jo Kenya. Jafombo marwa ma Mombasa Joja Oko nigi ler mar wachni. Tend riwruog Azimio la Umoja kotelne kod migosi Raila Odinga ne omolo e alap ma Caltex e Likoni Mombasa kuma ne gibage romo mar seyo tend Kenya kwanza. Mombasa Likoni E romono, migosi Raila ne oseyo tend Kenya kwanza e wach mibadhi kaachiel kod rochruok mar uchumi. Ufisadi imezidi tangu jamaa hao waingie kwa serikali miezi 6 iliyopita. Mnaona juzi walisema ati wataagiza chakula kutoka nje ili bei ya chakula irudi chini. Tunasema namna hiyo. Baadaye hiyo tenda ikapewa marafiki yao. Hapa nimeona wameleta kampuni ya serikali Kenya National Trading Corporation, na wakasema hii Kenya National Trading Corporation
wakapatia watu wao biashara ya kuweza kuleta bidhaa bila kulipa duty ya aina yoyote. Gikoni en midhiero ni omwom makore lach monego chul ushuru kaluwore gi mwandu mikelo e pacho ka kowuok e pinje maoko sani olal nono ni mar orak mar kelo mwandugo ne gichiwo mana ne osiepegi. 51.6 billion is the amount of money ile ambayo kwamba watu wangelikuwa wameweza kuipata lau ile bidhaa ingelikuwa imelipiwa duty. Wameputulia ushuru bilioni 50 na kitu ambaye haitalipwa, lakini bei ya bidhaa ambazo zinaletwa hapa inakuwa juu zaidi kushinda ile ambayo inatengenezwa hapa kwetu. Giramo ni chenro mar sundo piny owacho mondo mi owuogi apis pod biro dhi nyime kaka ne gichano mar neno ni jopiny yudo fuong'ruok. Tokea tarehe 20 mimi nawaomba askari polisi, hakikisha kwamba umewapatia Wakenya heshima. Tutaamuka na tutoke kwa heshima na tutaenda kwa amani. Shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Hii si vita ya Azimio. Hii ni vita ya kila mwananchi. Wewe ukiuliza pesa ya kujilisha usilale njaa. Wewe ukiuliza masomo ya mtoto wako. Wewe ukiuliza matibabu yako na familia yako. Kuanzia mwezi wa Septemba wana mpango kwamba hata kwa vyuo vikuu badala ya kulipa shilingi 16,000 wanapandisha mpaka 48. Gikwayo obila mondo mi wuoth kodgi kanyakla e lweny mar kelo lokruok e pacho ka ma ok goyo gi lweny. Iko pesa ya kuleta petroli chini na ndivyo gharama ya maisha ishuke. Imewekwa mifuko ya watu binafsi. Tutakubali hiyo? Waziri hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent. Sasa na mtumwambia polisi hawa wetu na kama hawa polisi waheshimu sisi. Sisi ndio tunaweza kuwatetea. Ukiambia polisi wasumbue hawa wananchi wawaumize, wewe ndio utalipa. Tend riwruog Azimio la Umoja kotelni kod migosi Raila Odinga Ramogi gisechako ng'wech mar kelo lokruok e pacho ka ng'ende mar ng'wechno en tarik 20 e boma ma Nairobi. George Aoko, alap Makaltex Likoni, Ramogi TV, Mombasa. Paroni moko kuom jotelo koro chalo gima kagidhi e kanisa to gineno fwenyruok mar ndiko mar Biblos ni biuru mondo walare kanyakla achiel. Ka ing'iyo gima gavana mar kaunti ma Nairobi wacho kawuono kinde mano dhi e kanisa Lydia yango mano. Aneno ka jalopen pindo kokdwa wach malalruok. Wacho ni onge mosruok moro amora. Wacho ni mosruok onge to joma nyalo dhi mondo giloso to yie ni ginyalo dhi loso. To mondo lalru nyaka kuongo mosru. Hai, waduoge kaunti ma Nairobi nyakora mgacho. Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja okone jatend piny William Ruto mondo mi orwak paro mar loso kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kaka yor tieko ng'anyo ma osechakore e pacho ka. Sakaja ochawo jotelo ma osebedo ageng'a ne jatend piny bedo gi twak kod jotelo mag kweth makwedo piny owacho. Gavana Sakaja wacho ni ka poro wach ok obede kindgi gi kweth maketo sirkal tesre to chalo kagima ng'anyo nyalo kelo lal mathoth e yor ochumi kod rocho ohala e dier boma. Sakaja ne lose kanisa mar St. Joseph Catholic e kar dak Makawa West e kaunti ma Nairobi. If we ban Kenya, there's nowhere else we will go. So whatever it takes, and I'm glad that the president has a lot of wisdom. The president is accommodative. The president has said he's ready to work with all leaders. The president has said he's willing to work with all regions. The president has said he's willing to work for those who voted for him and those who didn't vote for him. However, there are some leaders who are trying to become hardliners, to tell the president not to reach out. You don't cut off your nose to spite your face. We all need each other as a country, and I'm sure the president in his wisdom will do the right thing for the people of Kenya, because today he is everyone's father. Yeye ndio baba wetu wote. Lazima tushikilie sote kama wa Kenya. Na Nairobi itaendelea na Kenya itaendelea mbele juu Mungu anatupenda sote. Kora mgajuang paro medo wuok mpogore opogore kotendre gi wach mar ng'anyo mabende kore singo kanyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka koro moko kuom jodongo mag Luo County ma Homa Bay okwayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo chung ng'anyo mag kwedo piny owacho mar William Ruto kendo gimany yore mamoko ma ginyalo loso godo gi piny owacho.
Jodongo kodwa ni Odinga omanye jatend piny Kenya William Ruto mondo mi gilosgo ewi ng'ur moko magingo kar luongo ng'anyo ma giwacho ni geto pogo ganda jo Kenya. Kanyo otelnegi kod jaduong' Nyandiko Ongadi kod jaduong' Ariko Doyo gisingo medo siro lwedo sirikal matiyo sani. Kenya nyocho setimo yiero endalo yiero manene ji otemo kar tekregi. Nyasaye notelo ne Ruto ma Ruto emobedo president mar Kenya. Kora akwayo ni kanyalore to wabeduru gi kwe ke siasa kosekorumo koro dongruok midwaro. Kitimo gimoji paro ti fela kitime di party fail donge ko ilueyo machielo. Ng'anyo ni mosebedo Ruto ma wan go ni wadwa ng'anyo to ng'anyo ni konyo joma nok ng'anyo konyo joma ng'eny ma an gimomiyo kwadware okonyo joma nok okonyo mana joma ne nie mbele kama ne ringe mane ng'anye no mane otelo ne jigo to kodugo konyo wana inchi man chien kama wadaken wana inchi dugo ka koro osenegi ji 5 osenegi ji 10 osenegi ji 20 jo piny eminego joma ne ng'anyo kata dongo makinego to piny ngima dhi wacho neg ng'ami wan kaka jadongo and more so kaka Luo Council of Elders wa preach peace jodongo ine ogai makelo kwe e piny. Batigi wacho ni palipo wazee. Palipo wazee hapa haribiki jambo. Koro nyiso ni kama jodongo nitie ni wecho kethre mano koro gidhowane. Wadhi mbele nyakora mgajong wadhi kaunti ma Kisumu. Wang'ene motere kod weche moko kanyo kora mugobila ma Kisumu timo nonro ewi tungni manyo bedo e kinde romo manyo bage gi moko kuom jotelo ma Kisumu e gwenge ma Nyakach. Komanda mar obila ma kaunti ma Kisumu Alphonse Wambua yango ni ji adek nyoyudo hinyruok e ywaruogno ma okoni nyobiro kane jopiny laro mogo manyo ipogo gi jotelo go ka otelnegi gi Senator ma Kisumu Professor Tom Ojienda. Ruok makamano nyo kelo nyonruok mar ji kendo weyo jodongo moko ariyo gi miyo moro ka ni kod hinyruok. Ndaka pradek nyakora mgajwang bang sadek marotieno chendro OIMORE wadhi mbele gi weche go manyien e wang jowi mari miero mar Ramogi TV. Weche manyien nyakora mogine wasingo ni mar gima tota nyamwa ikoni kendo ineno ka wakelo ni geyo manimba hinya bedo ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore. No wasingo kacha nyang nwago koni mbaka nyakora mgajwang no warwako ote magi nyate weche mwa ikoni odiamo makawuono neno komondi jarwea wacho ni na sembo to chendro ni choporwea e yo makare mano kano kolwa East Kisumu County to gima wacho ni eno woro jatend piny Kenya. Mane ote mare kaeto Naomi Achieng wacho ni entiere kodwa. Samuel Wodamani wacho ni ene chenro ni maro OIMORE kaka pile wacho ni ento pod en mana loyal member mar chenro maro OIMORE wacho kanyo ni Games Naga Massive gin tiere kanyo mano Siaya County gin kanyo gi jaode wacho ni mohera inya Brenda. Aya Alan Tindi kawuok nyal kinyi kan tiere mbita seche gi wacho ni tiere Ramogi TV chopo ne geyo makare kaeto Merilino Wete to wacho kanyo ni jatend arita kwe onego par kapoko golo chike moko. Wacho ni koro jomikono ne odargi gidwa dar gidhi kanye kuom seche 24. Penjo maber ahinya. Evans Odhiambo mano kidero mar Migori bunge la wananchi wacho ni serikal onego tiek kuo mar jamni moloyo lwerore kinde ka kinde gi joazimio jopiny inyore. Mane Evans Ochieng wacho kamano. Kaso kaneno ka bende Ochieng kadira lego pap nyadiel wacho ni amora ahinya kendo ni nuwe maber pap nyadiel ka kendo amor ahinya gi weche manyien to joma wacho ni to joma nyomonjo jofwambo onego many bamak kuom tim magitimo no waworo jo Homa Bay yawa nyaka jofwambo kwani ang'o magidwa pando mondo kik fweny. Pastor George kan tiere rodi Kopanyo ono rodi Jesus Fellowship Church bende wacho ni entiere kodwa e chenro kata kamano en bende wacho no keto mana wang'e kaka piny owacho dwa pambana gi hali mar jonjore bati.
Mosna Pastor George ngisini bende oyude mosna nikech osebedo kodwa ahinya weche wa manyien. Jaro Soja wacho ni ahero Ramogi matek ahinya kendo utiyo tich maler mora ahinya kodwa ntiero yo manyakongo koni ndiko kwiri nyoro odhi kono dhi limbe koro pod en kono. Odhiambo janamba bende wacho ni kapia jasemi wacho ni Jehova majarit ema koro rita jo oganda wacho ni en wach mar jodongo golo pachgi oparo ne wach mar kiro tondi. Koro wacho ni Nyasaye omed mana keto chuny jatelo no kuma yo monge wach momedo. Yeno Lydia sama pod ji medo golo paro kamano wamed mana jiwogi ni kabeto gitimatima kinda nikech pachuno nyakwaro Ramogi nyiso ni in kodwa kendo in kodwa weche manyien kendo luwo geyo makare. Wadhi yweyo matin to ka wadugo pod wan gi mathoth ahinya kokalo Ramogi TV kaka mabiro ne. Bende ing'eyo ni Governor Jonathan B. en jadolo mar kanisa. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andruth Otieno kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwandu. Tapki donge bani donge en nyare gi bihan donge In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Kenyans are winning big on shopbaki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbaki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbaki.com. Koramoga Juanga wadhi ete sigana kata wach motimore kaunti ma Homa Bay thothne ka oganda neno matek bat jofwambo mabiro to chiwo kata jiwo duond oganda kendo nyiso oganda gima nyiso kana jotelo gima oganda kadhe. Achiel kuom joneno openjo ni to dipo ni nitie gimoro mipando mamiyo nyaka monje jofwambo nikech jofwambo en dho japiny. En wach bende kelo dang'ni mar paro Koramoga Juang ka jofwambo makwan gi romo chiko e kaunti ma Homa Bay nyomonji gi kweth moro mar rawere kanyo gidhi nyime gi tijgi mar fwambo. Jofwambo go nyomonji kanyo gi kao pach jodongo moko mag luo manyo chano twak gi jofwambo. Jodongo noloso ewi liet mar siasa makoro sani okwako piny Kenya. Jafwambo mar Nation Media George Oduor ne owe gi hinyruok kama Ramogi TV kod Ramogi Radio Alia Beach kanyakla kod Florence Ochieng mar Lake Victoria ne obonge magi gi kwethno. Jofwambo go opedho ng'ur margi e tesendo bila ma Homa Bay. Kanyo gitiyo tijgi. Jofwambeche gi nyoro nyodhi kawo weche manyien kuom jodongo. Manyo wacho wuoyo weche mag kwe mar piny kaeri. Koro bang' ka gisetimo interview, gitimo maber magitieko, kasto ojende moko manyalo romo 10 kamaeri obiro umonjogi. Mano goyo achiel kuomgi Jojo Duor mar Nation Newspaper ne gihinyo,
Halia Beach gi Florence Uchieng bende negi bwogo gi bwok mar nek. Chik mar Kenya wacho gimoro ni freedom of the press. Tiende ni jofwamb weche onego mi thuolo mondo mi tijgi, to ka ojende gi dhi monjo jofwamb weche mane tiyo tijgi, wayudo ni mano en kosa. Omiyo kanya kwayo jotend arita mar kwe mar kaunti ni mondo tem matek mondo omak vijendegi mondo mi okawnegi hatua mar sheria. Kodhi nyime nyakwaro mogo wang'e mag motende kod weche mag od bura kaachiel kod doho. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okoni oseikore moromo mar chwalo paro mar twak e od bura mondo mi jood bura orang ng'eto manyiso ni doho mamalo mogik ogolo mar puodho riwruoge mag ji matimo hera e kind chwech machal. Kolose kanisa mar ACK ma Homa Bay, Kaluma wacho ni nyaka one ni ochwalo twagno kaka yorito kido kod ratiro mar oganda jo Kenya. Chike loso gi bunge. Chik mar katiba mane giloko en gima jo piny ema loko kata wabunge. Koro doho nokier mokawo tich jo piny, mokawo tich wabunge, mokawo tich NGOs Registration Board, mokoni jogi koro nyalo bedo gi duondgi magimanyo go gik magiluongo ni yakigi. Ne giparo ni sheria pok otamore, to wadhi e doho mondo lok gini, to bang'e dhi e doho bende ne wakelo chik manyien. Chikno wasegoro mowatieko madhi kwedo gigi kendo dhi tamo gigi kik timre Kenya, kendo wawacho ni ka en gima otimore e kind jogo moyie tibiro twe jela maisha. To wadhi keto wang' chik moro e chik mawaloso ni mawacho ni any association or organization mabiro bedo nosebedo registered no ng'ado oko immediately ka bunge osekalo chikno. Kwa dhi mbele nyakoro mgajwang jotelo mag siasa mapacho ka kinde mathoth ka oyore ute lamo to irwako gi kaka welo kendo imiyo girwak makende kaka jotelo. Ma opogore kod gavana ma Uasin Gishu Jonathan B ma chopo e kar lamo mare kaka jakanyo kendo jayalo. Kaka Judith Omondi leronwa, Jonathan riembo nyamburko mare owuon kodhi e lamo mana kaka jo Kristo mamoko kendo tayo lamo ma onge deo lemo mare. Jumapil chieng' odira ne moko kuom jo Kenya ma bende odiochieng' mathoth ne jo siasa tiyogo e limo kuonde lamo ma opogore. Bang'e gigo debe mar siro agenda maggi ma opogore kod gavana ma Uasin Gishu Jonathan B e kar lamo ma AIC Pioneer County ma Uasin Gishu. B chopo e kanisa kaka jaote mar Nyasaye ka opidho jolamo kod chimb chuny. Kwe ma jolamo keto e kinde yalo nyiso ayanga ni chimb chuny donjonegi makare. In as much as he was a worshipper like us, he also had wealth. David was very rich. And he got involved in this wealth kwa kujenga nyumba ya Mungu. Tumehusisha leo na amehudumu bila kuchanganya siasa na mahubiri yale. Gavana ni maung'ere kaka kuti moja semo jodak mag kaunti ma Uasin Gishu mondo bed mabor kod gombo mag pinyne ka olombo gi mar hawo piny ruodh polo. Bende okwayo gi mondo migi gwel nyithindgi e hekalu kendo puonjo gi dwaro mar Kristo. So what you are going to do as a church and as elders, it is time we revisit the values. It is time we bring our sons here and sit them down and talk them real life. Jolamo koni gimor kod bolruok mar gavana kendo kaka jopiny ma nyak mar chuny magisingo mar keto e tim. Nastajabisha kwa sababu hatujaona gavana kama hiyo. Wengine na profess ndio, lakini kupea nafasi katika madhabahu anatetemeka na kuishiwa maneno. Na unajua wakati mwingine pia kuhubiri inahitaji a lot of compromise. Usipoteze kura. Bikoni tije mar gavana okmone semo jopiny mondo miyo bed mabor kod timbe mag jachien. Judith Omondi, Ramogi TV. Batimane miwacho ni ka jo makare ni etelo to oganda mor. Jodolo. Koro ageno ni chuny mar bolruok no. Koro jomoko ma bende tiyo ma dhi e kanisa. Kochuno ni jotelo to nyaka bed jodolo. To koponi Nyasaye mi mich mar dhi e kanisa gi timo tich moro. Okiwe ni dhi biro jatelo dhi mbele. Dhi ka neno ka gavana mar kaunti ma Nairobi bende gwelo gita e kanisa. Embe mane mich ma Nyasaye miye. Hai, nyakoro mgajwang wadhi mbele mano mar kuyo kamalit kod kuyo kwa gweng magishore kod manyansi e kar chung'od bura ma Mugirango e kaunti ma Nyamira bang' jotugo moko ariyo tho e masira mar Milpolo manyo chwado gi kagi tuga dhula.
Jotugo yangore ni nyotugo tuk osiep mar adhula e paw skul primar ma Manyien sai kanyo koth chwe. Jotugo go manyien gi Joshua Nyangeri kod Samson Bosire noyudo hinyruok marach bang' teko mil polo chwado gi kendo githo ka iringo kodi osiptal. Jopiny kwayo piny owacho mondo oket masinde magayo teko mar mil polo mondo kik med hinyo jopiny. Agi ilitokea na huko ikakuja kama moto, kila mtu mwenye alikuwa kwa uwanja walianguka chini, lakini kwa wale walikuwa ile saidi hawakuanguka. Kapata Samia ameungua kifua, mikono, alafu na mapaja, na huyo kaka alikuwa ameumia tu mapaja, ameungua, nguo ilikuwa imemshika. Ni hapo mbele tu kidogo, some 20 meters away, hata jini imechomeka na imechimba nyasi imeungua. Tulipata anatokwa moshi na alikuwa na nuka moto. Nguo zake zilikuwa zimechomeka kifua, mikono imechomeka, ngozi ya kifua haikuwako, miguu imechomeka. Enthuolo machielo nyakoro mga mapende wachakwa kayo matin to kaka no asingo wathoro chopo singo magwa kwa nyisi ni go kodwa mbaka tiyego kodwa mbaka ndo an bende wachwalo gi wanyisi ni ote mari ochopo. Jacob Otieno jomorge weche mag OIMORE kata wacho kanyo ni eno ola gi weche mag jatend piny Kenya usiko chiwo mana singo to gima diere ni to onge tim moseketi gino mosekete tim bati nyaka no chak telo mano pache kaita yodo Sam kantiere Naivasha wacho Ramogi TV ler Naivasha jodong luo ma Homa Bay ma ok dwa ng'anyo to aya wach mar ng'anyo no bende ka chiel kuom joneno magwa beno ndiko lungo ni engineer Obura Woodrongo wacho ni jodongo mag luo ma ogobeda beda mos chiko yien ne oganda ng'anyo mamuol ma onge ketho gir ng'ato koro ka gineno ka ndalo gi osebedo ni ok ginyal dhi ndara to gilemne lema joma dhi ndara mondo gidhi gi kwe mondo gi nyis dwaro mar gi kwe. Morris Dianga uri ka Mgundo wacho ni bati an binda siro pach sakaja mar mondo mi bed gi romo jio mosre jio wuoi kin Raila gi Ruto mondo piny Kenya obed gi kwe. Jamigori Ken Mijungu manu wudu Thurwa kocha kendo jafwambo wacho ni jofwambo gin nyithindo ganda kendo gin dho ganda ma ochiwore ni tijgi koro komonjgi to en gima lit nikech kata mana joma monjo gi gin ojende kata rowere ma samoro bende nyalo yudore kamoro ma ka jafwambo wuoyo ka ginyalo yudo resruok. Koro wacho ni en gima lit ahinya ka joma tindo monjo bedo gi ng'eyo mar rito chike ema koro donjore kod jofwambo. Ochieng mar Homa Bay to penjo bati ni apenji ni to kanisa mar Jonathan B ni no onge joma mene. Onge gi joma mene. Wayo bati ni koro mga jwa kwa duogo pod wantire kod mathoth kore koda kama. Moko kuom jopiny pod ywago mbolea ma ichiwo gi sirikal. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. I got into the national team in 2005 in the 15th aside first, my first ever tour with the 15th aside. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibiyude. Dabki. Aheri gi chunyate. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuontre wunda kai to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. KMET Technical and Vocational Training College mar Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi e ngimagi ma kiny. Kepo marwa ma higa ni mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth ywa tol e namba mar 07 11 65 93 71 kata ndikno e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bai oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Kora mogwadhi ne nyime koro wadonje weche motendore kod weche mag ohala kama wachope ne wang'iyane kaka weche mag mbolea osechopo. Piny owacho osepoko mbolea ma romo gunde 544,369 e kauntis 12 ma pacho ka e chenro mar jolo jopur e kinde mag komo higani. Mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth leronwa, chenro no osebedo kod ng'ikruok mag deko kama moko kuom jopur ywak ni pok gineno mbolea go makoro gichich ni nyalo bedo ne miyo ji ma opogore kodgi. Kwan ma igolo kod piny owacho yango ni gunde 544 369 mag mbolea osechwal e gwenge mopogore opogore nyaka dweni, kama gunde 231,907 pod rito mondo chwal ne jopur. Kata kamano, moko kuom jopur wacho ni giseiko puothe, koth bende osechako chwe, mbolea go to pod giwinja winja. E gwenge ma Siaya manyoche ka mbolea maromo tan 228 kod koth oduma maromo tan 114 ochopoe. Wasepuro, wan gi ikruok mar komo. Ndalo osechopo mondo mi wakom, to mbolea pok wayudo. Koth osechopo. Ne wageno manyiwa moka sirkal. Sani koth manyiwa no pok wayudo, to wan to waseikre. Watimo nang'o nikech komo wala gosa. Koth en gir wuon go. Obiro to ng'adre dakidwoke. Duoko magirito en mar yudo mbolea kowuok kuom gavana ma Siaya James Orengo. Manyocha ochaka yanga pok mar mbolea. Arito ga fertilizer mono wacho mondo mi mondo akomgo. Nikech koth bane no kosechako chwe area waka, koro nego bedwa komo. Koro sirikal nowacho ni miyowa kodhi kod manyiwa pok wayudo. Koro sirikal paro kodwa ang'o. Mokwongo nundwa mokwongo nang'o numanyiwa nuwang' ni ng'ane kelo nu Orengo. Emomiyo nuok saidi kwadhi ndikang'o manyiwa. To sani ero koro koth chwe, kata sani onyalo chwe kata kiny kata uruecha. Karo muok tich to dhano wuok ji te.
to wan pod onge manyiwa dhiang' man gi dhiang' achiel kata wada konya gi diek ariyo koro onge gima datum. Ne jogo modak e chula, chal ma kata chenro mamoko kaka tingni bende koro nyalo bayogi. Kamoro kaka Mageta Island, kamoro kaka Oyamo Ndeda, tinga kinyali chope islands gi. Wanto koro wapuro nango, wanto koro kothe gi chopo nwa nango, wanto watiyo nango. Onge tinga. Kodhi onge kodhi nicho kelnya pakata dana 14 kende moyudo islands gi. Koro wadwaro jaduong' James Orengo gigi kikimieni. Wadwaro ni mondo ingi gini samori golo gigi to gigo kichopo makare. E kaunti ma Migori, kwan mag piny owacho nyiso ni mbolea gunda 9,980 osechwal e gwenge mag Migori, Kehancha kod Ntimaru. Jopur wacho ni giruwo piny ka girito mbolea, kendo gichich ni moko kuomgi uso ne jopiny e tok chik. Unakuta watu wanakuja kutoka nje na wanakuja wanachukua zaidi ya bags 50. Okay? And ule mtu ambayo aliandikiza bag 2, bag 3 hawezi pata. Ukitrace mahali hizi vitu zinaenda, unapata zinaenda kwa maduka. Ukitrace further pia unapata zingine zimepata njia zimeingia Tanzania kwa sababu tuko kwa border. You are finding that one person can come at a given point is being given over 70 bags. Then you come to imagine how much does he have for 70 bags? Then by the end of the day, if you do some follow-up, it cross over to the border. Sasa hao makatel wanatumia njia ambaye wanatembea kwa kila miji, wanauliza uliandika ngapi na una pesa. Wanabeba hao watu, wanakuja nao hapa, wanawachukulia mbolea, alafu wanapea hao kitu kidogo, au wanaenda kuuza mbolea hiyo kwa bei kubwa. Deko yudo mbolea kata nok mare seche ma koth osechako chue. Koro kelo luoro ni ka keyo kobet maber, to nok mar chiemo ma oseneno higani nyalo dhi nyime nyaka higa mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Gor Mahia ogoyo Bidco e tugo mar Liga. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni nya kora mogajonge weche mag tuke midhiambo ma kawuono nyinga en James Opondo. Klab mar Gor Mahia odhi mbele gi duoko maber tuke adhula lig maduong' pacho ka bang' chielo klab mar Bidco gol 1-0 e alap ma Nyayo National Stadium. Klab mar Kogalo medo gol margi makende dakika mar 17 kokalo kuom jatugo Benson Omala ma nyaka sani oseloyo gonde 19 kuom tuke 19 ma osetugo. Loch mar Kogalo koro jiwo bet margi e thuolo mokwongo points 5 mbele klab mar KCB. E tugo machielo klab mar Tusker nowuok amodhi gol 1-1 gi klab mar FC Talanta. Today was an incredibly tough encounter. Games against Bidco and between Bidco and Kogalo always are. You might have noticed we didn't even have a full squad today. We had only 18 players, so we didn't even fill the bench. So, you know, we're suffering a bit at the moment in terms of player numbers, just because it was a small squad to start with. And today, I couldn't be more proud of the guys. I think we played well, just that we donated the goal. They didn't create the goal, we gave them the goal. So I think in terms of playing, the match was even. It was a very close call. The team played so well. Tactically, I think we got everything right. The conceding part is the worrying part. Yeah. E alap Makasarani Annex Club mar Kariobangi Sharks noloyo club mar KCB gonde 2-1. Julius Masaba noloyo gonde 2 ne e dakika mar 32 gi 51 kapok jabengi mar KCB yudo gol margi kokalo kuom jatugo Kahiro. Otieno pembeni, leta chini kule. Julius Masaba 7 dakika 32. Anapiga fupi kule mwisho pembeni.
Anaondoka Julius Masaba. Julius Masaba. Tizama, ililetwa pasi